Luo kitwa gi timbewa, Luo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wakelo chenro machalo kaka Dund Onagi. Ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watwak kodgi kanyisowa ni to ang'o ma gisetimo ne oganda, ere kaka gisemulo ngima dhano, to en ang'o ma bende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ma en Duond Onagi. Koram gajuang kamora mora mintire ka utuluma kende marwaki chenro madondo nagi chenro makelo ne kacha chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich wakelo ne kacha jotelo mopogore opogore kaka wuono odiochieng' ma kawuono to wakelo ne chenro ni kawuok osiptal maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital koram gajuang kama wan kande kaachiel koda jatelo maduong' mar osiptalno mong'ere kod nying mar Dr. Joshua Okise mabende otelo ne kacha wechego karatawo chenro kendo tije mag osiptalno maduong' mar jo-TRH wadhigo kod mbaka kacha konyisowa ni to gin okenge mage kaachiel kod ber mage mabende koro gimed e sektano mar thieth kono gijuang' omiyo kamoro amora mintiere ponono ni digombo mondo miher ng'eyo kata mana nonro kaachiel kod wechego mag bero thieth matimore kacha jo-TRH akaw thuolo makende mar rwaki mondo mi wago mbaka. Luwa Facebook pages mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, kasto bende kik wil ma subscribe e channel marwa ma YouTube mar Chuny Onagi TV. Tarik en tarik 2 dwe mar auchiel 2025 kama ta chenro en Steve James aka Nyakwanyoronyo wan wachako chenro ni e yono machalo koda kamandie. Daktari akothul makene mamusini iriyo nade? Ariyo maber. Ariyo maber ahinya kakalo kuom nyinga iluonga ni Dr. Joshua Clinton Okise. Adwoko erokamano ne TV mwahero kendo mwageno mar Chuny Onagi kuom yudo thuolo kendo mondo giluonga mondo wawuo e chenro madhi mbele hospital mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Arwako nyikwa Ramogi Ajwang' kumoro amora ma untie. Arwako ni donjure twak mondo wawinj gik madhi mbele hospital kanyakla. Erokamano. Mokwongo wago erokamano kuom gino mondo wachop ka ndi aneno ka bende muya makaber. Ok inyal ng'eyo ni in hospital. Ok inyal ng'eyo ni in hospital. Inyalo we ni in hotel moro ma muya ok winj tik moro amora, tik mar jatuo ok iwinji kata tik yath ok iwinji. Ok iwinji, yani hospital chalo hotel. Erokamano, mano emidwaro. Kokamano yandi nwawere kacha dwe 2 mokalo kendo gima achaka ora nwaromo na chieng' tich ariyo kawuono kendo achako romo na chieng' tich ariyo. Kano go mbaka kinyisowa okenge mabende level 6 kata mana jo-TRH osekawo kacha kendo nyisowa ni in kacha kaachiel kod ber mabende ukelo e sekta mar thieth. Kwachaka kapok odhi mang'eny anyiso ni to gie sa machalo koda kamandie jo-TRH chalo nade? Gie sama chalo kama, I think ni kata in ineno environment gimbe ni kawuono intie ka. Ineno environment no ka gimoro amora dhi mbele maber, chenro mar thieth dhi mbele maber. Ino kata ka ambulance donjo wuok, jotuo mabe osethi dok dala dhi dala, mabe donjo bed admitted. Kendo king'iyo hospital is very busy. Kendo jothieth magwa kata jota thieth e hospital ka dhi mbele gi tich makare kendo maonge ng'ikruok moro amora. Gik moko dhi mbele maber gie sani. Erokamano. Niso kata bende uloso nyaka cancer center gie sani ochopo kama chalo nade? Erokamano ahinya. Ne ka nwaromo nwago mbaka e wach mar cancer center to nang'iso jopiny ni jowa mang'eny safa ka iorogi
mondo gidhi Kenyatta, mondo gidhi Eldoret, mondo gidhi osiptende moko mantie Nairobi go. To ng'eny gi kia ni Nairobi no nitie kanye kata Eldoret nitie kanye, pok ne gidhiga. Koro ne wakwayo sirikal mamalo ni mondo koyie to okonywa mondo wabed gi cancer center. Ne waketo a proposal mar the construction mar radiotherapy center ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kane wakete kamano, noluwe gi PS marwa mar medical services, mano PS Oluga mabe wuod dala ka. Kendo anyalo paro ni wadhi nyaka ir Mbadi, manuo gi Mbadi. Bang' wuoyo gi Mbadi, nwaneno ka pesa nobedo allocated 500 million mondo watiek go radiotherapy center ma Jaramogi. Gie sama awuoyo kodi ni, chenro dhi mbele maber. Contractor nitie e site, otimo construction, kendo gi mbele maber gi tich, kendo tichno iriembe kabisa. The construction osechopo at 80%, to wasechako process kaka wada yudo equipment. Koro mane process ma wan go, wasekwayo government mondo omiwa pesa equipment, mwa hope ni gidhi miyowa. Koro gima nyalo wacho Steve, kata promise manyalo miyo jodalawa, ni in the next gimoro 6 months, God willing, wadhi bedo gi radiotherapy center matiyo. To kendo ang'e ni mano gima biro timore, nikech kaka waseketo chenro, kaka gik moko dhi mbele, gi kaka watemo dhiro mondo gino dhi mbele maber, mano gima idhi tim. To kotime to abiro bedo mamor kaka jo Nyanza region, nikech koro jotuo ma sani kwasetimo negi chemotherapy to waoro Eldoret, kata waoro kamoro Nairobi, kata KUTRH ok wabiorogi. Jogo biro timo negi chemotherapy ka, kwasetimo negi chemotherapy ka, titimo negi radiation kae, to gidhi dala ka gisechango. To chenro ma aseketo, wang'eyo ni ka construction dhi mbele, to samoro ji mang'eny wigi wil ga gi human resource. Ido kigedo but human resource kosetiek gedi, to koro problem biro ni ot wasegero, machine wasekelo, to koro ng'ama tiyo kanyo onge. Wan gi dakteche molony, wan gi oncologists masani nitie hospital ka, wan gi mosomo radiation no, mane gima girito mondo okelgi negi medical equipment mondo gichak tich. Wasechako process mar sourcing ng'amiluongo ni physicist, a physician ma will be helping this oncologist in terms of offering care ne jotuo mabiro biro. Koro mano is a good news na Steve ma jopiny nego beni ng'eyo, kendo en obiro bedo development maber ahinya e Nyanza, e Kaluowa ka, nikech obiro bedo the first time marwa in history mar bedo gi radiotherapy center no. En sigana mosebedo kigano kuom ndalo mathoth, chakre ka governor wa ne nitie ministry mar health, notemo kabisa. Kobedo governor mar Kisumu County ka be ochako temo mochako gero cancer center no, but resources ne onge. But ka koro national government no take over, wagone national government erokamano, nikech koro resources osemiwa, pesa ma gero cancer center no osemiwa, nitie wan kode Jaramogi ka, wachulo contractor on time, mano miyo gik moko dhi mbele maber e wach mar cancer center no. To kawe mar cancer center no, Steve kiyiena, tada wuoye development mamoko madhi mbele hospital. Kawuono ber ubire e gweng', ubire hospital. Ing'eni samoro kabire e studio tunyalo wacho ni be gima ng'ani nyisowa ni en be gima adier. Omiyo koro ubire e ground mondo check gima dhi mbele e ground en very important. Cancer center mang'isi no, kwatieko kae to anyalo kata teri mondo idhi ne, mondo iwach ni gima ng'ani wacho ni en gima real. To kabiro to chaki ipenja ni gedo dhi mbele mang'eny hospital manade ni. Gedo dhi maber, wagero gik moko hospital ka ing'iyo bathi kachacha, wagero wa expand administration block marwa, nikech kanomiwa level 6
nego beni koro wabede level mar MTRH, level mar KUTRH, but king'iyo infrastructure mwasebedo go Jaramogi ka, infrastructure has not been good. Koro government nomiyowa pesa moro matin mondo wa improve go infrastructure, wamed offices, nikech level 6 or Asaga biro go offices mang'eny administratively. Koro sani wamed offices mondo kata kwa bro chako ndiko jok manego beni wandiko go to yudo ka office nitie maginyalo bete, nikech ok inyal ndiko ng'ato kata office mobete onge. Koro wagero administration block madhi mbele ka ma is almost 70% complete. Nomiwa ultimatum mar golo asbestos. Asbestos oken noti kode roofing ndalo mar colonialism, but kanigero hospital ni mane the best roofing style mane nyalo bedo go dierego. But koro over time nobedo realize ni asbestos is to some extent it is cancerous. Koro government in 2006 nochiwo ultimatum ni asbestos nego beni igole public facilities and private facilities. To ka nochopo 2024, the cabinet order be no chiw to do that. Mano order all the hospitals to remove the asbestos. Koro kaning'iyo A&E ka awakachacha wagolo asbestos, osebedo completed, watimo mana painting sani mondo jotuo odok kaka ne gin chon. To mano improvement mwatimo e accident and emergency marwa kanyo, nikech mane wan kaka hospital wawacho ni mane gate marwa mokwongo, to mano miyo wamiye priority kanyo, wadakete standard maber maka jatuo biro to standard ber kanyo, makata ka emergency moro nitie manego be ni lawogo ngima tilawo kode ngima maber kabisa. To jotuo jotijwa matiyo Jaramogi ka wadani be wamigi conducive environment maginyalo tiye. Mano miyo wachako gi golo asbestos e accident and emergency center marwa. Painting is going on, and by next week wadhi duoko jotuo kuma ne gintie sani, kuma waketogi kanyo temporarily to give way my renovation of that particular place. Mabe akaka wachono is almost completed. Koro process mar golo asbestos is odhi dhi mbele hospital ka nyaka wachope staff quarters, nekech kanyo be nomiwa ultimatum ni staff magwa ok nego be ni dak e roofing mar asbestos. Kun waseromo gi staff magwa mwa sensitize gi, mwa ng'iso gi ni wadagero negi affordable housing, ma the plan is underway mar timo mano mang'awuoye bang'e. Koro nwang'iso gi ni ginyalo wuok matin mondo gimiwa thuolo mondo wager negi ute mabeyo beyo maginyalo dake mondo wagol asbestos e kuonde magidake go. To kadhi piny yo Muchari kochacha be construction mar perimeter wall adhi mbele is at 90% complete. Mago project manobeda lined up mag this financial year. To financial year ni rumo ka gite bibedo kwa wasetieko gi. Koro kiduoge o hospital ka to nitie doctor suits. Ido ka doctors wa mang'eny gi sani i services mang'eny waketo. We have improved, we have increased the services mwa offer. To mano ng'iso ni wase increase specialists ma nitie. To doctors gi samoro gidwaro kuma ginyalo bete. Ing'eni gimoro ma ino ka doctors matiye public institutions irumo kodike private institutions mang'eny is because lack of space. Ka gisetimo surgery tenego beni gibet kamoro ma ginyalo ndike notes, kata sama girito surgery cha nego beni gibete kamoro ma kata consultation moro inyalo tim. To mano nwasebedo kwa onge go hospital ka government chomiwa pesa moro we are now completing our doctor suits mabeki kwa ka to anyalo teri kanyo. Again, it is at 85% completion rate. Mano be dhi mbele maber. Then kidhi Obama Children Hospital wagero Piku and Niku. Piku and Niku ni en iluonge ni pediatrics intensive care unit to gi neonatal intensive care unit. Mae e referral hub Apex mar the Nyanza region. Ang'eni mamoko biro bang'e, but Jaramogi kata Rasia Hospital remain Apex mar referral. Koro ka most of nyithindo mikeloga
kuondegi gikelogi ka giheure kabisa, gidwaro ICU care, but iyudo ka most of the time ICU ma main ICU opong'. Koro nwa decide ni wa separate main ICU mar adults to gi ICU mag nyithindo. Nwandiko ne Safaricom proposal mane giyie magitimonwa funding. Koro ne gikoni ni wadhi geronu mwatimnu equipping, but un be nyaka utim commitment moro ni un be nitie part modhi timo. Koro nwatimo commitment ma we allocated 25 million mag medical equipment ma dhi Obama Children Hospital. Mano be dhi maber, it is at 75% completion rate. Anyalo miyowa 12 the hospital kwatieko ka. Mage e project manyalo wacho madhi mbele, kata theater renovation marwa be itimo. Wagero cold rooms manyalo konyowa e store drugs. Alafu to king'iyo hospital sani security mar hospital sani ni malo kabisa. Waketo CCTV surveillance everywhere. Kata ka nitie CCTV ma ng'ato nitie control room ma can just see what is taking place here. Mano nwa timo kamano to reduce cases mag abscondis mek jotuo. To nyaka nwa fix CCTVs everywhere hospital ka osekonyowa kabisa nikech ok wasebedo gi abscondment mek jotuo. Kibiro hospital ka sani Steve, inyalo from the main gate to our farewell home, onge kuma idhi miye karatas mora ni ting'. Jaramogi en the first referral hospital in Kenya ma anyalo wacho, I can proudly say that ni one the first to be fully automated inpatient gi outpatient, ma sani koka Kenyatta is following us on that. Koro wan be nitie kata be ni we are kids in the block, new kids in the block, but nitie okenge mwaseketo makata koro referral facilities kaka Kenyatta madongo go MTRH koro gikopi gima sani watimo, makata Kenyatta nooro joge ka mondo tim benchmarking e automation mwasetime facility. Jo MTRH boko ni nyalo oro jogi ka mondo ng'iyane automation mwasetimo in the facility. Koro in terms of development, anoka wadhi maber nekech we are 8 months old since nomiwa legal notice. But gik mosetimore within the 8 months gin gik ma ji neno, gin gik manenore kata in terms of clinical outcomes, the number of patients mabiro hospital ka, services mwase increase, to gigi mora madhi mbele hospital ka, gin gik ma debe ni gin kuonde moko to anyalo wacho ni gin gik ma are achievable even within 5 years nekech waseno ka gidhi mbele maber, to gidhi mbele kanyakla to government be support wa kamano to wane the right trajectory. Mane gima nyalo ng'iso jopiny mawinja sani, nyikwa Joramogi Ajwang', wane the right trajectory kaka jatelo masani mar hospital ka, mane assurance manyalo miyou ni wane the right path, and very soon ang'eni ambition marwa to ni malo kata vision marwa to ni malo, but watiyo matek kabisa mondo wanene kaka we can achieve that particular ambition mawan. Erokamano. Erokamano maduong' ahinya, ilere maber kabisa. Ano kilero weche mag gedo kendo kaachiel kod weche mag bende gimedo jotiji mag hospital. Ng'ato nyalo penjo ni to bende ukelo ber e sekta mar thieth ni. Oganda moko nyalo wacho ni nengo mar thieth chalo nade kose koro nikech nengo idho. Erokamano. Kapok achope nengo mar thieth ada combine gi. Awuoye development madhi mbele. To nada wuoye development, ta wuoye clinical services, service delivery, nikech and human resource. Nikech katigedi miket standard maromo nade, migero ot machalo nade, to kionge service delivery tools, mwaluongo ni medical equipments, to mano chalo gimitimo gima nono. Nyalo gero brick and mortar, to ono ni kanyo onge gima dhi mbele. So in terms of clinical service delivery,
chenro dhi mbele maber hospital. Ang'isi kata kine ambulance wuok dhi joma wuok hospital giwuok nikech nitie services mabedo offered, but nitie services ma sani wa increase mage madawuoye. Over a given period of time wasebedo ka ne wana gi one neurosurgeon mabe ajawachoga, to sani wan gi 3 of them ma cases moko ma samoro nwa refaga MTRH ni waonge neurosurgeon en achiel kende odich to en emergency. Sani mago ok watim, wan gi the best doctors e Jaramogi ka as far as neurosurgical services are concerned, and they are doing their best. Nwachak wamedo orthopedic surgeons ma sani cases moko maniwinjo ga ni jatuo bodhe hospital ene ward kiani nikech ne wan gi dakteche matin. Koro nwamedo orthopedic surgeon nikech wayudo ka ng'eny jok manie Nyanza region gin jok ma most of the times gitiyo ga apiko, to ka gitiyo ga apiko iyudo ka ng'eny jowa gidhie gichako riembo apiko makata training ok gidhie, to accidents timore mang'eny. Koro ka accident osetimore to tur ino ka gitur, ka gibiro hospital ka dakteche mwadwaro mondo ochomgi iluongo ga ni orthopedic surgeons, mamago be nwamedo hospital ka. Wan gi cardiovascular surgeons 2 mano report from the school. Mago cases mane warifaga sani ok warifagi nikech sani wan gi specialists e hospital ka. Wan gi plastic surgeons manyocha wa oduogo, manyocha sani ok noduogo but en ng'ama wa employ masani be wan go hospital kae. Wan gi gyno oncologist mabe nodhi e school masani oseduogo 2 of them sani gintie kama, kata sani wan gi better outcomes e department mar reproductive health. Esebedo kwa jok maluwo mbuiwa, waseketo wechego e mbuiwa kanyo. Medo wan gi clinic mancha wachako wamedo miluongo ni rheumatology clinic, nephrology clinic, cardiology clinic. Mago clinics mane onge lakini sani to koro gin clinics mantie hospital ka sani. Mago biro courtesy of the elevation of us becoming a saga. Cases masani wa refer, they are very limited cases. Nikech noa refaga perinatal dialysis nikech noonge lony machalo kamano, but ne nitie staff mekwa manchwa tero Kenyatta mobedo trained masani cases go bok wa refer. Cases masani wa refer en mana case mag radiotherapy mana ng'isigo mabe wagero cancer center wa. I know in the next 6 months or 1 year we are not going to refer cases make cancer to any other hospital. Wadhi bedo ni one fully fledged a referral hospital ma kapo ni nitie case ma nego beni bedo referred to kaka nawachocha daktari emo manyo to biro Jaramogi ka to take care of that patient in Jaramogi nekech biro do ka wan gi medical equipment ma are required. Mano as far as the various specialization mwa introduce. Mago mana mwa introduce. Nitie mang'eny mane dhiga mbele ma mago kadana uwe nekech mago to ne dhiga mbele, but ang'iso jopiny gik moko manok watim to sani koro watimogi. Mago services mwase introduce kuondegi. To jogie dakteche gi ok inyal employ gi to ok imiyogi tools magitiyogo. Nyaka imigi tools magitiyogo. Koro sani waseng'iewo assorted medical equipment worth 600 million hospital ka. Mantie batch ma will be delivered this week, next week, ma worth 300 million. The 300 million already bedo delivered, but modong go bedo delivered within this week and next week up this financial year rumo. Watimo kamano nekech ang'o? Inyalo bedo ga neurosurgeon lakini oonge gimonyalo tiyogo, koro en ana kanyo. Koro wang'iyo ga niya, wan gi medical equipment minyalo tigo, but be wan gi specialist. To ka specialist onge to wamanyo that specialist. Because ka specialist nitie to onge medical equipment manego be notiyogo to wamanyo that medical equipment. Mane wamiyo wasebedo kwa bridge the gap mag shortages meg medical equipment hospital ka to gi medical specialist mane gi mwatimo. Nyocha kendo nitie service masani wa improve ma nadhi wuoye wach mar ewene matin madhi miyo wa reduce
maternal death and neonatal death iluongo ni fetal-maternal services. Namana penji kapok idhi kanyo. Yes. Ne jal ma bende koro luwo chenro machalo koda kama ndi. Mana penjo ma penji cha. Bende service ma bende koro chiwo gi. Is it affordable? Bende they are very much affordable. Nekech ka in gi SHA to you will afford. Gima japiny nyaka tim ni bed gi SHA. Nekech wan Jaramogi ka onge ng'ama biro kwayi co-payment. Kibiro Jaramogi main hospital kae to in gi SHA. SHA ni kibedo admitted, SHA ni will take care of your bill. Kotimni surgery, SHA will take care of your surgery. Onge ng'ama biro ng'isi ni med pesa mora mora kibiro thieth e main hospital kae. One, wachiwo thieth ne citizens of Kenya. And citizens of Kenya, they have the right to get healthcare services with a lot of access. Moko waketo negi procedures moko mang'eny. But nitie services ma SHA ok kata e referral facility. Gin outpatient services. For example, one kaka referral hospital, we are expected ni wadil gi referral. Apa ni manaromo kodu chieng' mokwongo cha, natemo explain you the logic behind SHA, Social Health Authority. Na explain in bits ni SHA nigi packages adek. Primary healthcare services, one gi a social health insurance fund, one gi ECC, emergency critical and chronic care fund. Funds gi tiyo mopogore opogore. Primary healthcare fund, kidhi dispensary, idhi level, idhi health center, idhi sub-county, kati idhi county referrals hospital kaka KCRA kachacha, tidhi tiyo gi primary healthcare fund maonge pesa mora mora michulo. Lakini koro kibiro Jaramogi to primary healthcare fund nok ti nikech level mar Jaramogi nitie, ok nego beni wa offer those primary healthcare. Otherwise, wabro congest Jaramogi e thiedho tuo moko mag malaria. Malaria en tuo. But ing'eni koro dakteche ma wan gogi, ok inyal kelo daktari ma en a cardiovascular surgeon to chak bedo piny ng'iyo weche mag malaria gi. Koro mano miyo wang'iyo ni clinical officers mantie health centers nyaka dil gi weche mek malaria kia ni iya kaya ang'o ginigo mondo ko jotuo mabiro Jaramogi ka gi jotuo mabiro ni they have complications. Gin complications gibiro as referral. Koro we are aiming towards being purely a referral hospital. Mane ka koro wabro achieve our mandate because it is called Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral. Mateni tuoche duto te ma ok nyal bedo manage sute matin go ma piny go bedo ikelo Jaramogi kae. To kibiro Jaramogi koro social health insurance fund takes charge. Koro jowa ma wacho ni SHA ok ti, SHA tiyo. Jaramogi ka SHA tiyo beda registered member, tibiro do thieth mora mora midwaro, kibedo admitted. But nitie moko ma koro at this particular level, lang'isi ni koro outpatient cases ok wangi. Koro kibiro Jaramogi, to koro you have come for outpatient. To gi SHA, to kuyiena mondo wa offer outpatient services. Ok wabiriembi, wabiro miyi thieth makare. Nikech nitie jomoko ma wacho ni Steve ni koro kwa Jaramogi ok wanyal bire, wadhi timo nang'o? Nikech samoro kwa dhi hospitende ma piny gi, do ka daktari onge, yath onge. Ok wadi nae gi biro hospital mar Jaramogi, biuru, lakini kibiro to koro ikri nyaka ichul pesa moro. Mano to koro nyaka ichudi. But koro kibiro mondo timni CT scans ginika, MRI ginika, maka to koro mano SHA chulo, mago SHA biro chulo. To koro kibeda admitted ni to kanyo to koro onge gimichulo. SHA biro cover ni gimoro amora. But gima nyalo nyiso nyikwa Jaramogi Ajwang' ni kik ibed gi tuo moro amora to koro in dala ni wacho ni onge pesa. Bi hospital, nitie emergency fund mabe hospital mabe sirikal jamor jochiwoga. Ni cases moko ma are very dire magibiro gionge pesa to kaka wacho ni the first thing is to offer the service. Offering service delivery is our main number one thing. Koka which make pesa go biro bang. Nikech an kaka jatelo mar hospital pesa no nyaka dwar eka ng'at achul jothieth,
eka wang' hospital bed maler, eka nono hospital lerni, eka be stima ang' achul, to gi weche mamoko go, eka be ang' ang'iew yath. Yes. Koro it's affordable. Pok wa kata prices moko manotiyo gi ka wan pod wan e county ka. Maka ma pod watiyogo pok wa increase services. Level 6 mabende koro wadonje ni. Ano ka samoro oganda moko bende nyalo biro koro congestion nyalo bedo e hospital nikech koro oganda mothiedho bende nyalo bedo ni medore. Yes. Yeah, dhano to osebedo ka medore kabisa. Mano to iwacho adier. Nyaka nwabed elevated waseno ka referrals mang'eny biro nikech koro referrals moko mane dhi Kenyatta sani koro gibiro Jaramogi koni. Eldoret be samoro ka jomoko gocho ni adong sani un gi Jaramogi, koro dhiuru Jaramogi. Congestion no pok winjo ka wabede media ni kani our wards are congested or whatever. Referrals biro, but gimwatimo sani en ni efficiency. Ing'ena nitie hospital moro mana dhi e Nairobi. To hospital ni en hospital moro matin mana gi theaters 2 kende. But otimo surgeries almost 20 in a day. To jogi kosetemnegi surgery to kibu the ward. Within 3 days, 2 days they are gone. You're gone. Mane gima nase challenge our doctors mantie Jaramogi. Ni with technology, we are moving into laparoscopic surgeries. Gin iluongo ni minimal invasive surgeries. Gin surgeries ma itimo to kosetimni to ok ochuno nyaka ibed e ward for 1 week. Inyalo timni to surgery kata within 1 day ibiro decide ni dhi recover dala. Koro mane yudo ka reduce congestions e ward nekech turnaround time. Turnaround time we have reduced the number of times number of days ma jotuo budhogo e ward. Kudo ka the number of discharges is higher than the number of admission. Koro that balance. Koro we are playing at that equilibrium. Ni at any given time, the number of discharges in the wards bedo higher the number of admissions. Koro mane efficiency mwasetemo keto in place. Nekech natemo ng'iyo ni do we increase the number of beds in the hospital, bed capacity, which is very good because that was the kind of development ka the number of beds obedo increased. But jatuo mabiro hospital kata in kibedo admitted, it is your wish ni bed admitted kawuono to kiny iwuogi. But koro ki increase the number of bed capacity, it means that to some extent you are also thinking of keeping these people in the hospital for long. Koro na challenge our specialist mangisoge niya, kata with the 930 bed capacity ma wan go sani, we can still get higher referrals Jaramogi, but okwane burden no in terms of congestion in the ward. Kawa we work on our efficiency, effectiveness, and avoiding unnecessary delays. So that's why we have done automation in the facility. My results can be relayed back to the doctors on real time. Mano miyo sani kata yath watemo matek mondo wabed gi fill rate mar 95%. Mondo gimoro jatuo pod delay a ward nekech ong'ise mondo odhi ong'iew yath oko to onge pesa no. Koro jatuo kawo 1 week mondo omany go pesa mar ng'iew yath. Koro mago be gik mwatemo. In terms of lab, sani lab is at 99%. Mana kama wacho njaka penjiro, in terms of yedhe makoro un godo hospital. Yes. Yath ma hospital sani chalo nade? Yath wari filled at 90% as per now. 90%. Maonge ywak ne yath. 90% anyalo ng'isi ni team survey kata referral of facilities gi. Ok ibido ka nitie hospital moro amora ma have attained even 80% kata 70%. Kamano kapok wadhi break, kada monde wache motonre kachal kod Ewene. Yeah, Ewene. So Ewene is a new program manobedo launched gi president himself, I think a week ago. So Ewene in full and every woman, Every newborn. Every neonat, every newborn, everywhere. So it is a program that is aiming to reduce maternal death and neonatal deaths. Nikech iyudo ka Steve, ka yang mama miyo biro hospital, to the expectation is that oseting'o nyathi for 9 months. Koro koseting'o nyathi a year for 9 months ni, then kobiro hospital to ing'ise nyathi otho e iye.
kata samo dhi timo samo dhi bedo samo dhi e delivery cha tiyudo ka complications moko mang'eny biro ma ka bono biro gi jaode ing'iso jaode niya kuma koro chope ni either the mother or the child. Koro this program is aiming to reduce the number of maternal deaths from 110 wacho ni ewi 100,000 deliveries. We are aiming to reduce it to 70 only. To 70 only. So kata koro mane, that is the main thing about Iwene. Koro Iwene is anchored under 3 Ds, delays, manyaka bed dealt with. Number 1, delays at home. Delays at home. Most of the cases mwa deal go Jaramogi Kai as far as maternal health is concerned, gain as a result of delays. Idoka e piny masani, by the way, aninge no nyuola ka nyamrerwa. So there's a cousin of mine mano nyuol ka mama gi no dhi luoko e tie nam. To nyuole to survive nyaka sani kendo is very healthy. But idoka sani gingim masani jiodake, that cannot happen. Sani mono ng'ato nyuol dala to joka ng'ato konyuol dala nyoga complications moko mang'eny biro. Koro there are some delays masani timre e dala. Ng'ato poko make a decision. Nada dhi hospital. Mucho ostako kae, lakini mondo decide ni mondo adhi hospital take time. Koro samo chopo e hospital ka ido ka osebedo gi prolonged labor at home. Koro chopo ka already nyathi osetho e iye. Koro gima daktari nyalo timo is just to do maybe induction mondo nyathi owuog e iye, nyathi mosetho. Koro that is number 1 thing ma Iwene is trying to deal with. Ere kaka wanyalo empower expectant mothers or expectant women at home mondo gi make early decision. Number 2, delays in the referrals. Odhi hospital moro ma piny nikech Jaramogi sani is a referral hospital. Odhi hospital moro ma level 3, but koro making a decision to refer on time is a problem. You understand? So Iwene is trying to deal with that this program, how are we going to empower health workers, mantie primary health facilities to make a decision on time, mondo jatuo bed referred on time. Kech jatuo biro Jaramogi on time, with the number of facilities that we have, that person will be saved. Wedo kasa moro jotuo moko mabiro kae gibiro late referrals. Ma kata specialist ma wan go, making a decision becomes so hard of them. There are sometimes ma idoka a nurse is crying. Nekech nyathi otho, ngama miyo min gi botho. And the husband is also crying there. So those are the things ma this program obedo launched the president is trying to reduce. Then kajogo bedo referred a facility ka. The third delay in decision making in referral facilities. Jatuo kubiro ni nego beni by the time mano miyo wan gi referral, we created a referral center here in Jaramogi. Majatuo mabedo referred here, igo simo. Kaboni kele from KCRH, jo KCRH go simo, ni jatuo moro wabiro go, condition e chalo kama, wasegol ne ultrasound chalo kama, CT scan osetim chalo kama, oseme yath ma chalo kama, blood pressure ne romo kama, koro alafu that information bedo relayed ne daktari. Koro by the time ma jatuo ni chopa ni already daktari ose make a decision ne jatuo ni kikela ni tani ngami rengo ga e theater. Erokamano nikech wadho ka wadhi break na mondo achak penjo mana penjo moro kandi motono bende gino mabende koro dhi nyime kandi. Oganda mathoth luoro nyalo mako gi. Un kaka dakteche utiyo matek mar neno ni ugeng'o tuono mar Ebola. Kwachako gi Kisumu County gi JTRH. Ikruok mane mun godo maneno ni tuo machalo koda kamano ok donjo. Waseketo ikruok makende, form a committee. Ing'eni wach mar Ebola is now it's beyond East Africa. It's a world thing. It's being now governed by WHO. Koro one decision marwa is restricted to the instruction mimiyowa through WHO, through the Ministry of Health.
Koro sani gima wasetimo in Jaramogi as far as preparedness is concerned, form what's called Disease Surveillance and Preparedness Committee. Giromo every morning to chart the way forward on in terms of ni kaponi case obed identified Kenya. So how is our response? So the team is there, is a team obed mantie consultant here, nurses nitie here, public health officers nitie here, securities officers nitie here, clinic jogmatimo cleaning nitie here, otingo everybody, every cadre hospital to giromoga every day to chart the way forward on how that thing can be done. Number 2, watimo ginongo ni IPC infection prevention committee. The infection prevention committee koro ging'iyo weche mag ler hospital, kuonde ma service deliveries nitie nyaka wabed gi sabun ma ng'ato luoko lwete, nyaka wabed gi sanitizers. Koro mago prepared, mago gik mwaseketo in place in the facility. Sani wasechako process mar identifying isolation center ma kaponi jatuo moro yudi Jaramogi to ok nego bed noriwre gi jowadgi. Koro we are identifying within the facility and outside the facility kuonde ma jogi can be taken care of. Then the last thing masani watimo through partners such as CHAMPS, wadhi chako training ne staff mekwa on sensitization ni kagido jatuo ma is presenting with the signs and symptoms make Ebola. What do they do? To bang timo mano, we'll also do sensitization. Mabedo amano to kori brotimge national government, but angeni it will be cascaded down for us to send our officers radio stations, TV stations to do sensitization ne public. Nekech it is our responsibility. Samori doni jirandi nigi Ebola to karekia. Koro wanyalo wabro biro jopiny mondo ng'is jopiny ni kino ka ng'ato nigi signs machalo kama to idu ginya nyiso na janeno ni to signs go chalo nade. Signs gi nitie nyochwa keto gi, I think adhi mi gi bang'e, nitie poster moro machwa keto gi. Koro kwadhi pogruok mane kind Ebola gi tuo mar corona ke jomoko nyalo wacho ni onyalo muoch machalo gi kaka corona be no muoch. We are checking ginene no. Just a minute. Wanyalo dhi equation moro sama. Mana kamano koro mga jwang kamoro amora mentire pod wamedo kwai mondo mikete mane chunyo na gi TV adundo jaluo kapod matachno ni Nan Steve James eke nyakonya ronyi pod wan kande kachiel kod jatelo maduong' mar osiptalno ma Joti Arech konyiso wakacho kenge kachiel kod bero section mathiedho koro mga jwang adhi ka achiel monda nane jogo bende osornwa ote magi kane pono ni kacha gi penjo moro amanya koro mga jwang mae sama bende koro nyalo miyo wa penjo mari kinyiso ni to ineno wakaen gi kanye penjo moro amora ma bende digom penjo kanye koro mga jwang mondo ang'ane ni to janeno wacho nang'o koro mga jwang soma ne ote mag janeno kandie ni to pono wan gi penjo moro amora kandie kachiel tu wan mana gi penjo aneno ka wan ka gi comments moko ka gi kandie gi comments moko ka wan ka gi Okil Bonfas watching live from Namba Kodero aneno maler Nyotengre then wan gi Nyotengre wacho oneno live maler Nyotengre Nyaro Dickson Junior bende ni kendro kama dunga ahinya wan gi Okiny Rigan erokamano wan ka gi Georgia Adero wacho ni mbukete to kama ber kabisa wan gi Winnie wacho ni piny jatelo wach tuo mar Ebola ma bende Amerika kelo jotuoche mag pacho ka ndie yana ka chando jika wan gi lungo ni Boni Trevor Ndede wacho ni I can confirm without any fear or contradiction that since Dr. Joshua Kisetu covers the CEO of Joti Arech, health services has been improved. Kata sana infrastructure dhimbele kata chiemo ma jotuo chamo is of very good diet. Gima ber to ber continue with the good work sir. Wan ka gi Ndembede bende wacho ni mokete chenro mar chunyo nagi TV. Erokamano modong' ahinya. Kapod wadhi mbele kacha chanya kod mga jwang mane wan kodi mokwongo kacha ne wacho ni
revenue ma bende biro hospital bende chal ka gima omedore. Erokamano. Ani penja penjo moro signs and symptoms mek Ebola. Yeah. King'iyo mbui marwa mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, wasechako sensitization, to so sensitization odhi mbele e hospital. To anyalo penja signs and symptoms. Wan gi ka ing'ok, ka you are bleeding. Bleeding can be in a different way. Inyalo kedhi e choti oko mari nigi remo. Kata ino ka jomoko they are bleeding through the nose, mouth, To severe headache, ka in gi wich moro mabari kabisa. Sore throat. Sore throat ni omaka matek, lakini nok en Ebola. Ipani yude. Anapana yude, lakini nok en. Sore throat. Diarrhea, kidiewo. Diep. Fever. Ka dendi, liet mar dendi mari ni malo. To gi ka in gi rashes e dendi, no ka rashes moko biro e dendi. To gi fatigue. Ido ka iola ola kabisa. Mago are the sign and symptoms mek Ebola. But ang'o manego bed ni watimo mondo wa prevent tuoni? Number 1, luok lweti gi sabun gi pi malak. Pi malak ichiko lweti e fireji, ing'eni en pi mamol. Pi mamol gi pi mamol. Koro luok lweti gi sabun, then rwak mask. To gi keep away from bats, oligtiga, monkeys, to gi baboons and dead animals. Gi jok moko chamo ring mag gine mothoka. Then avoid eating bush meat. To gi kitedo chiemo, to ted chiemo mineni chiemo chiek maber kabisa. Koro bush meat ni ng'en tie jowa moko mohero ginene ka. These people jodwar apuoyo gini ka. For this time, please weruga apuoyo mos, gin pe apuoyo mondo bede mos. Avoiding physical touch with the people showing signs and symptoms. Physical touch nego ibed avoid. Mano miyo jok manigi tuoni gibedo isolated. Erokamano nikech sa mikijano bende kod naluoro noka adami mana dhuo matin mondo miyo itieki kata wachni mogik. Wachna mogik nitie gimi penja nang'o kapok adonje ma revenue. Revenue marwa to dhi malo kabisa. In fact, wase double pesa man wachoko last time. Koro mano be e gima dang' so nyikwa Jaramogi Ajwang'. To katieko, adang' iso nyikwa Jaramogi Ajwang' ni wan kaka jothieth mantie Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, wan committed mondo wane ni kubiro hospital yudo thieth makende maonge ng'ikruok moro amora. Mano miyo watemo matek kabisa mondo wane ni community wa man Kaluo ka for long osebedo ka wan piny weche mek thieth, but being that ni national government nosekawo ting' mar hospital ni, watemo matek kabisa mondo wa improve weche mek thieth hospital mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. But kwayo mara ni ting' ni kik wene hospital kende, wan kaka community wan bobed ting' marwa. Kino ka ng'ato tuo, ng'is ng'ano mondo odhi hospital piyo piyo kabisa tibiro thiedhe. Then ting' mari kaka jatuo ne ensure ni i-register e SHA, ibedo gi SHA mondo kibiro hospital to kik wabed gi ng'ikruok moro amora e weche mag pesa mondo wami thieth. Erokamano. Erokamano. We mondo apenji gini kotieko. Mana wach mar Ebola ni. Yes. Nitiere gino mabende koro ywa kata koko ma jo Kenya osekelo ka. Kalure ka achiel kod gino bende ne winjruok e kind piny Amerika kod piny Kenya mar kelo center mar Ebola mondo mi ger pacho kandie. Jo Kenya moko neno mana ka koro ichal ka gima usgi iketo gi e tho magineno gi wang'gi. In kaka daktari, samoro luro machalo koda kamandi inyalo nyiso jo Kenya nade? En gima rach kose en gima inyalo ne kaka ikonyo? Anyalo nyiso jo Kenya ni ka COVID-19 nobiro, the Western cultures countries ne weni jo African kawan kamae ne wadhi tho. But we survived.
Koro kik gibed maluor e wach mar corona ni, wach mar Ebola ni. Ubeda gi we are going to overcome it nikech the government oseketo kenge in place to prevent this thing from spreading. To kaka gik moko dhi ni baneno ka samoro ok onyal chopo e Kenya ka because nitie restrictions moseket e border, but screening mathara is going on at the border. To wach mane sirikal oketo girimiti gi President Ruto gi Trump, mano to awenegi. Mano to giseketo girimiti no, but gimanyalo assure Kenyans ni we are safe and we are government is putting all the mechanisms to ensure ni we are not that affected. Yes. Chinga to penjo kandi Sulemano Rua, jomuka odonde chich karango to ke serum. Joma donje tich mukao. Yes. Donje tich. Seloro. Apodi ne kaka ni penja pino kwa chako. Anyalo ngiso nyikwa Nyirembela Jack nitie jok mano apply tije moko kama ne wa advertise in February. Onge ng'ama wasekao, onge interview mora mwasetimo. Nwabedo advised by the Public Service Commission ni watiek processes make transition mag human staff ma wan go in the facility first. Eka wadhi mbele. Koro bang' wasetieko transition mag staff ma wan go, we'll embark on now shortlisting. No wadhi mbele gi shortlisting. Wabro timo shortlisting, kwasetimo shortlisting, wabro publish that list. Mondo jopiny te one, ibulungi for interview, ka gisetimo interview, to joma ofaulu mapgi be ibiro kao. Gima nyalo ngiso nyikwa Jaramogi Ojwang ni Jaramogi ka kik ng'ato kwayi pesa mora ni manyo ni ti Jaramogi. Mano ng'ama koni. Mana nyalo ngiso adier. Kik imi ng'ato pesa ni manyo ni ti Jaramogi ni keni kwayi pesa ni ene committee marango. Magar con people. We believe in transparency and integrity. Kik imi ng'ato pesa mora. Qualification mari, experience mari, your competency. Emma Brogoli oko miu tich Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Thank you. Erokamano miyo ilongo ni Suleman kik ibed gi luoro. Ilongo kamano koro Mgajwang ka thuolo maken magoni erokamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyo na gi TV Adundo Jaluo ka wan kelo ni kandi e chenro ni kawuok e osiptal maduong' no ma jo TRH ka wan kande kaachiel kod jatelo maduong' mochung' ne osiptal ngora mana CEO ma jo TRH Dr. Joshua Okise koro Mgajwang bendo miyo kacha chenro kaachiel kod lony mabendo medi ka tenore kaachiel kod weche go mag thieth. Wamewacho kata kiwinjo maber kabisa ni osiptalo yao kendo thieth osemedore omiyo buok kata mana aluro mora kik betie chop mondo yud kacha thieth maber kendo wacho kacha ni SHA bende tiyo. Erokamano kuom kete chunya gi TV kaachiel kod jogo mabende crew marwa mane tok kamera kacha wan gi iluongo ni Maureen kaachiel kod Jane, wan kacha bende gi Felix Omondi ya picha mara motegno motimo kacha tich matek maber kabisa kaachiel kod Medusa machendro ne koro Mgajwang. Erokamano maduong' ahinya. Wan bende kaachiel kod jalo mochung' ne weche go mag tudruok iluongo ni Ondare Ogega mabende wan godo kanyo koro Mgajwang kaachiel kod communication department duto te ma jo TRH wagoro kamano maduong' ahinya. Wan bende kaachiel kod Boni Trevor Ndede malungo no siep jatelo man kandie kaachiel kod wagoyo erokamano maduong' ahinya kuom wa thuolo wamor kabisa kama ne tai chenro ni en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 Uritu Masani. Mark and Dwand Onagi.